TV. Okang' mar keto kuonde neno piche mag chane boma kachiel gi kuonde dak moyier en gino ma sirkal komakore gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF okawo tok mi Kenya kum mager. Jo Kenya 27 kende ema biro chopo e alap ma Kasarani kiny e kinde ma Kenya biro rakore gi Zambia. Kaka jafwambo marwa James Opondolero, jogo maonge otiko ikwayo mondo kik chope pap kendo yud thuolo mar chope kuonde mokete televisen madongo ma bende biro nyiso tugono achiel kachiel. Tok yudo kum gi siem kowuok kuom riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF, riwruok mar FKF sirikal kaachiel gi tend counties oketo kenge mabiro neno ne johera mag adhula maonge otiko yudo thuolo mar neno tuke mag CHAN. E tugo mogik e kind Kenya gi Morocco, johera mag adhula ne omuko hinga moluoro alap ma Kasarani, gino mane omiyo CAF nochiwo chik ni sirikal oketo kenge mar chiwo puonj e wi chike matayo tuke mag CHAN. Sirikal nokawo ting' mar keto kuonde neno pira ne jogo maonge otiko ka ji 27,000 kende ema ibiro yienegi donjo e alap ma Kasarani kiny e kinde ma Kenya biro rakore gi tim mar Zambia. Kochakore e chuny boma ma Nairobi, kar budho ma Uhuru Park, kar dak Malaki Sama gi Roy Sambu kaachiel gi alap ma DC Kibra, jo Kenya biro neno tuke mag CHAN. Kaka an pok anyono ga Kasarani gi tienda, but this time anyono Kasarani ma neno mpira gi wang' aneno ga mane TV. Yes, to kaka rais no wacho ni mondo ketnwa screens ka mondo wane mpira pap koni, waneno ni pod ber nikech kata kwa neno mpira ka to jogewa bende odhi kucho chonde bende win, wawinjo maber. Ketonwa screen aneno ne okoromo. De sirikal ong'iyo a good mechanism maginyalo tiyogo mondo mi wachope pap kar rombwa one on one. Mambo ya screen wan go kate udi, tofauti mane man ge ot to gimiketonwa e papno. Harambee Stars nyaka sani omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe Group A gi points 7 mamiyo gi otiko mar donjo e quarter finals. Kata kamano, Kenya nyaka lo tim mar Zambia kiny mondo gibed gi thuolo mar bago tielo mar quarter finals pacho ka. Ting' ni kuom jotugo gi ji 27,000 mabiro chopo e pap ma Kasarani kiny. Neno ka Harambee Stars kaka tugo sani, ano ka gidhi e kategori mamalo, giya e kategori mapiny. To adieri wacho ni kata nyathi onyuol kowuok piny odhi mos kodongo kotimre nade kotingre malo. Koro mane gima okwayo kaka gitingre malo, gimeda dhi mbele kabisa. Aneno ni Harambee Stars tugo maber, to first of all gitugo maber nikech gik moko ariyo. Gibedo motivated gi fans. Mar ariyo, sirikal boyie mako uplift wachezaji lwedo mondo mi gimed tugo maber zaidi. Tok tuke mag CHAN rumo, Kenya, Uganda gi Tanzania biro bedo gi thuolo mar bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. Gin puonjruok mage ma jo Kenya dwaro mondo sirikal osom mondo giketie tim motelo ne tuke mag AFCON? Police omano cause the damages manotimore nikech ne gichako lobbying tear gas ne kata jok man gi ticket. Koro yudo ka ng'ato ting'o ticket to iyudo ka iwito nu tear gas. Koro sama tear gas osescare ji, ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni ere kako nyalo ji escape. Pira mabiro manyien mondo sirikal omed keto arita, gimed jiwo arita maber. Mar ariyo, gimed keto standard mar pau cha mondo bed maber nikech pauno kata king'iyo kigo mpira tie kuonde moko mawuok gi lum wuoke. Jogo ma onyiewo tiko kokalo e yor mbui ema ibiro yienegi mar chopo e lap ma Kasarani ka jotelo mopogore opogore kotelnegi gi jatend piny William Ruto kwayo jo Kenya mondo kik kel rochruok arita, gino manyalo ketho nying Kenya e wang' riwruok mar CAF. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Mano ka network mabende obobedo godo bang'e sa 3 e chendo mar Mine Wacho. Kaka wanyalo rito tuke mag CHAN